ne itimo nomination nyaka wawachi ni candidate mar ODM Senior Counsel James Agri Boborengo ne nigi ng'ikni mathoth mararieya. Achiel kuom ng'ikni mane migosi Agri ne nigodo ne en ni Charles Owino mane bende jaugenya kanoriwore gi engineer Gumbo bet ka mbi margi ne ni malo. To sama Charles nowuok e ng'wech mowe Charles Gumbo kende, Nicholas Gumbo, Gumbo notemo kabisa. To kirango ombulu mar paro mose tim adek mokadho nyaka kirango motim gi NIS nyiso ni Senior Counsel James Bob Agri Orengo sani kwandata malo mare oseidho miwuoro. Jowache NIS kinde duto. Ombulu mar paro mar NIS ne waga kanye to ombulu mar paro mar NIS en kanye. En itime gi migawo mar okwach kich miluongo National Intelligence Service manyalo wuotho e kor gwenge to choko pach jopiny aling' to jopiny paro nade nikech mae paro ma samoro nyaka ker bedo godo ni tang'o matimore thuru pachoka. Koro wach mantiere Siaya en jo Siaya biro wachonwa to kendo tarik 9 bende ok bor ahinya. To awacho ni gima iluongo ne nitiere gima iluongo ni blowback kuom wach nomination. To aparo ni jo Siaya nyaka sani koro oselayo mirima. Kendo aparo ni ji mang'eny manyo chien kocha ok support Orengo sani koro osewuok oko kendo gin giwacho ni giduoge chama kendo kar governor ka nikech onge kaka wanyalo bedo gi rais Siaya to governor to ok nie chama mar rais. Koro miyo an gi karango Siaya kaka Siaya chalo to governor ma Siaya nyaka bed mana Senior Counsel James Bob Agri Orengo. Rangi county ma Kisumo ng'wech ni kanye? County ma Kisumo tema paro ni koro yot saidi. Gimomiyo county ma Kisumo yot saidi en ni gin ji ariyo moseyudo thuolo mar nyiso gima ginyalo timo. Kirango igni 5 mar Nyanungo Ranguma Jakobura. To Jakobura igni 5 nego notimo weche 2. Nokawo thuolo mathoth komakamen gi jalupne migosi Mikai Ruth Odinga. To kowuok kanyo to chako kawo kendo thuolo mathoth kabisa kane iwacho ni wach mar ghost workers